Jogo ombulu e kar chung' od bura ma Ugunja ogolo ywak ne duol mochung' ne yiero IEBC mondo bag yiero maduong' kata yiero madundo e kar chung' od bura no kapok ochopo higa manyien. Ywak mar jodag-go biro e kinde ma chenro mar gwelo aput madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC pod kuome omoko e rot e wi jokanyo mage. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, e kinde ma magi timore, ng'wech mar kawo kar Opiyo Wandayi osemako mach e kinde ma jochung' moheo 20 olap dhog gi chwer ne komno. Dweche ariyo bang' jatend piny William Ruto gwelo James Opiyo Wandayi ka jatend migawo mar teko, jopiny e kar chung' od bura ma Ugunja pod rito duol mochung' ne yiero e pacho kae IEBC mondo oland tarik mar yiero madundo. Ka giloso kod Ramogi TV, jodak ma Ugunja dwaro mondo IEBC otim yiero madundo kapok ochopo higa manyien. Dwaro makamano nyalo muonyo pi kalure ni ywarok mar chuogo aput madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC pod omoko e doho. Mabiro bang' duond bura mar National Liberal Party kwedo gwelo mar okil Kamaloka Kokimuli kaka jakanyo mar apudno e lo riwruok mar Azimio. Mage timore e kinde mang'wech mar yiero ng'at madhi kawo kar James Opiyo Wandayi to osechako mako mach ka josiasa maromo 20 osewuok oko mar telo ne jogo ombulu maromo 60,414 ma Ugunja. Moko kuom jogo ma osedonjo e pap en Chris Budo kod jakom komiti mar NGCDF ma Ugunja Moses Omondi. E mbaka mare kod Ramogi TV, Chris Budo wacho ni ka oyiere, chenro ma odhi miyo pek en weche mag pur, tieko dhier, kelo chenro mag keto pesa e ofuko mag jodak ma Ugunja kaachiel kod siro talanta mag rowere. Dongruok ma wan go e piny Luo sana Ugunja ma koro waneno en ni mondo wane kaka wanyalo kelo yore namba 1 mag keto pesa e mfuko matiende golo dhier. Mondo waket pesa, warang yore ma pesa medorego e mfuko. Namba 2, ma wanyabet gi chiemo e Ugunja, ok ni wagolo chiemo oko. Mara 3, mondo wane ni nyithindwa kata jo Ugunjwa nyalo yudo tich, kizungu waluongo ni employment. Wan gi tabu maduong'. Tabu ma wan go, wadwaro ni jatelo kata obedo ni health, chieth en gima wawacho ni is devolved, lakini kaka jatelo waneno ng'ano manyalo temo mariw paro kod jomoko mantie malo e okang' mamalo nyaka kod county government, mondo wane kaka chieth nyalo yudore machop ne jopiny e yo makare. Korka kore, Moses Omondi singo mar dhi nyime kod keto e tim singo kod chenro mag dongruok mane gichako kod Opiyo Wandayi ka miyo jopuonjre basari mag somo, konyo johala, joma mine kaachiel kod joman kod ng'ol. Sebedo constituency manager kuom sani higni 12 kendo sebedo manager mar waziri kuom ndalono. So I believe an gadier makende ni koma nyodongni anyalo dhi kode mbele kendo I feel na I'm equal to the task ni wach asebedo in the arena or asebedo in the picture kalure kod development agenda mosebedo in place from 2013. To awacho kendo kamano ni wach samwa loseni, we have got a strategic plan in place. Strategic planning ran from 2023 to 2027 already is in force. To amora henya mawacho ni an achiel kuom jogo mosebedo ka loso strategic plans from the inception mar the constituency. E chenro mare mar tieko dhier, Chris Budo chano miyo ot ka ot yien 5 mag avocado ma owacho ni dhi miyo ot ka ot shillings 80,000 e yath ka yath e higa. Wapidho avocado ot ka ot, avocado 5 kende, nikech avocado in Murang'a, avocado achiel generate $600. $600 kiloko gi pesa ma Kenya en gimoro kaka shilling 80,000 e higa. Matiende ni ka walose ipidho yien 5, wawacho ni ng'ano dhi yudo $3,000 mabiro karibu shilling 400,000. E pith mar jamni, Chris Budo singo miyo gweng' ka gweng' rwath mar gredi mar ting'o malo kido mag dhok kaachiel kod chak e okenge mar gero kambi mar chak kendo miyo rowere tije e kar chung' od bura ma Ugunja. Sani Siaya County wan gi deficit mar chak
mar 97 million liters per year. Matiende ni chagno wagole oko. Koro wahakikisha ni chak kar golo chak oko. Wadwa ni jo Ugunja ema wahakikisha ni ot ka ot nyaka gol katin. To wagolo 20 liters per day. Matiende ni ot ka ot. Ka uso lita chiel mane kaka wause siling 75 per liter. Matiende ni ot ka ot boyudo siling 1,500 mano rometero nyathi e skul girangorego. E botelo mare Moses Omondi singo mar gero tesende obila machiegni kod jopiny e okenge mar akore aching kod onge mar arita ka achiel kod siro rowere e chenro mag dongruok. Adwaro this time round ka through systems mabro ket in place mondo yawagi yudhe wa minewa to kod jogo modak ng'ol mondo gidwang access to what we call access to government procurement opportunities. Yeah, mondo gibed ni kodhi mbele ginyalo nongo thuolo mar mondo gibende such man tie kata issues to do with the tenders gi obed within county, obed within constituency, at whichever level mondo gibende gibed ng'ala makare. Mondo wanne kapon gibende ginyalo timo nade lep ginyalo topo kare. Kalure ni kar chung od bura ma Ugunja en achiel kuom gwenge maduong' bura mar ODM nie kod mbi mapek. Moses Omondi chano laro komno kod otiko mar ODM e kinde ma Chris Budo to pod winjo pach johera mage e wi duond bura ma odhi chungo. Ana member mar chama marwa mwahero mar ODM, that is Orange Democratic Movement Party. Kendo mane chama madhi chungo kuchopo sama koro IBC bro in place, kendo mane chama mabro adhi kodo nyaka chopi giko. Pod wapimo piny, wagomba ka gi jopiny, to jopiny ema bonyiso wani koro dhie party ma. Kagi wacho ni wadhie ODM, to wabodhie ODM. Kagi kwero wan kik wadhie ODM, wadhie party machielo ma waboyudo fairness, temo wabodhie. Kata kamano, jodak ma Ugunja oketo elela kido mar jatelo magidwaro mondo odin fuok ma owe kod James Opiyo Wandayi. Wabunge mane wakuongo bedo go kane gin loka cha, ne gin akala ora nam loka cha, kane wachako kod Odero Sar, waluwe Ugut, wachako waluwe Ondiek, waluwe Orengo. To gini kanyo oduogo Ugunja ka to nyoringo dok Sidindi, kendo wana wakwano wang'ni ka wadhi yiero to mbunge mawuok Ugunja ka nyaka bed mana mawuok Ugunja ward. Wadwa yiero ng'ato kalure kod manifesto mare kod gimo kelonwa jopiny. Mokwongo omi jopiny jo Ugunja oyier ng'atgi magihero. It doesn't matter the party modhi birogo, so long as nonyalo tiyonwa ng'awa maber. Wadwaro ng'ama chal go Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi noyawo dhode. Opiyo nong'e joge, Opiyo nong'e nyithinde, nong'e jawuotege, nong'e wedege. Ne en wuon mogo, wuon poda. Moko kuom kuonde chung od bura ma bende ichano time yiero madundo gin kar chung od bura ma Banisa e kaunti ma Mandera kod kar chung od bura ma Magarini. Chris Owino, Ramogi TV. Kawadhi mbele kod weche